Nekoromogi kamoro moro ma entieno dhiambo machielo majaber mar chieng' Jumapil dwe ndalo 20 dwe mar 8 2023 karwakni machiegni mar yudo weche manyien ma waseikoni chakre okinyi nyaka gie sani. Nitiere mathoth ma waseluomoni kowuok e gwenge mopogore opogore mondo waketnigi adimba odhiambo ni weche manyien mag ratil. Nekoromogi magi oting'o wach mar ywaruok makoro nene kinde dhoudi manitiere tong' mar Kisumu kod Kericho e gwenge mag Nyakach. Kopogore kod mano, joma nyotony e masira manyotimore Ruiru e kinde nyasi mar arus oyango kaka nyomasira notimore. Wan gi mathoth Nekoromogi to kod weche mag alam moko kuom kanisa manchane sirikal ong'iso ni ok owinjo bed ni dhi nyime kod chenro mag lamo nodhi kanisa kendo giwacho ni chiemb chuny nyaka giyudi. Bed koda chakruok nyaka giko Nekoromogi weche manyien mag ratil. Mokwongo wayud thund weche. Koro wan wadhiero nto ironi kama nade. Koro mwachako biro mos. Koro vijende manodong chien gingzani dala ni mawang. Na tunahakikishia kwamba mtahudumiwa. Monjo manyotimore Nyakach jemo e tong' Kisumu gi Kericho okelo tho mar ji 2 ka ji mamoko yudo thieth. Iwe ni chama, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi wa Kenya, lazima serikali kuchukua hatua. Muma enler wacha sai enler. Moko kuom kanisni manyocha ogole listi mar sirikal odhi nyime gi lamo kata bang' lendo matamo gi tayo chenro magi. Excitement tukaimba kabisa. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kuimba ndo tulisikia kitu imeporomoka. Anyuola moko pod ywago wedegi manyotho e masira manyomuoche arus moro Ruiru. Nekoromogi arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e RAMOGI TV weche manyien mag ratil chakore sani. Mamana tielo mokwongo Nekoromogi mar ratil kane ng'iyo samana ng'isi ni machiegni mokwongo neno ka kombe moko nitiere kama nyiso ni tielo mar ariyo en mar twak. Omiyo gie sani wachakane gi weche manyien. Jaloko mari iluongo ni Wilson Ochuka. Inyalo tudri koda e nambari 36000 kata e Facebook mar RAMOGI TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle @RAMOGI TV KE. Nyinga en George Bati. Ji 2 tho bang' tulo muoche kind jodak ma e tong' ma Nyakach kod Kericho. Ng'at ma en rawera ma japuonjre ma jaklas 12 okwany ringre kawuono e gweng' ma Cherwa manitie kata mani Kasai kendo ringre no osetere kar kano ringre ma Papo Nditi. E report motelo, ng'at achiel nyori ko osenegi kendo ot bende nyowang' e gwenge mag Jimo East Nyakach kaluwore gi tulono ma omuoch e kind dhoudigo. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, tend arita ne obago romo gi jopiny e wi kaka inyalo kel kwe e alworano. En monj ma pod oweyo jodak matong' ma Nyakach Jimo kod Kericho gi luoro. Monjno manokelo tho mar ji 2 bende noweyo jodak ka owito mwandu ma kwandgi pok oyangi. Jotim monjno nyotong'o koda kayien, kwalo jamni kod mwandu mamoko. Pius Swa en achiel kuom jodak manyo monji dalane. 5/6 imeenda. Mach pod liel e dier mirni mag mwandune. Mwandu manyocha eka onyiewo bang' ka hola mar gero ode mabende owang'e yo machalo kama. Olero lal moyudo kod midhiero makoro ochome e kinde mabende pod arita kwe omiyo gidak gi luoro. Koro wan wadhiero nto ironi kama nade. Koro mwachako biro mos. Koro vijende manodong chien gingzani dala ni mawang. Dala ni jogo setimango, jogo sewang'o, jogo setingo nyaka gusgi. Koro wan gi luoro ka nyalo chopo pod gigiyo ji bende riyo kabiro kocha. Koro wate mani wang'e ka biro kwe mondo kwa chop koni. Banga gise kwe kwa biro dala ka temo ayudo kumene motimore kagi. Bang' tulo manotimore e yotieno, jopiny ochiewo gi manyo yor resruok ka ywak margi en ni obila oketo nyao e tij keto arita kwe. Jotelo mag Nyanza ka otelnegi gi gavana Anyang' Nyong'o bende okwedo monj makamano. En gima lich ahinya ne piny masani ma sirikal nitie to polis nitie michulo kod osuru ma jopiny inyalo monj ji odiochieng' tinego to gimetime onge. Kaka monj manyoro nyotimore saa 12:30 modhiambo to dhi mbele nyaka saa 6 motieno to kata polis achiel mone onge mobiro kelo kwe.
En wach malich ahinya. Owadwa Raymond Omolo bidala jodala winego nonego asondo kacha kawunego wajimo east wakia ni gidhinego wakanye kendo to nikech men gi thuolo machalo kamano bidala ibigi jogi matiyo e buoi mondo migi instruction ni arita kwe maka mana kuonde mamoko nyaka bed maber. Kaka yor manyo kwe, jopiny kod jotend arita ne obago romo ma okelo kanyakla apisas mag arita kwe, jotend siasa, tend loch nanga kod rowere mondo gisumre paro e wi chal mar arita kwe. Nikech onge gima gikonyo wago. Moko kuom weche mane giyiere en welo apisas makedo gi kuo jamni kata anti-stock theft unit, chuogo tesend obila e nyakach jimo kod jiwo kwe e kind dhoudi modak e tong' ma Kisumu kod Kericho. Sirkal osingo chopo kare parogo. Wajibu wa serikali ni kuhudumia nyinyi wananchi. Na tunahakikishia kwamba mtahudumiwa, mtashughulikiwa, mtalindwa ili muweze kuishi kwa amani. Tumeelewana? Monj makinde ka kinde osebedo kanenore e kind dhoudi modak e tong' ma Kisumu kod Kericho, ka thuoloni jopiny oketo geno kuom sirikal mondo omiyo konygi e jiwo arita e alworago kendo jiwo kwe. James Okoth, Ramogi TV. Ogeno ni apisa mag arita kwe biro timo duto manyalore mar neno ni kwe obedo e kind ogendini modak e alworano kaachiel kod jopiny bende biro neno ni gijiwo kwe kendo gidak kaka owete e kinde mabiro. Kuyo kwako gweng' ma Kiaiti e kar chung'ur bura mag Atundu North e kaunti ma Kiambu bang' ji ang'wen mawuok e gweng'no wito ngimagi masira e kinde mag arus Ruiru. Ji ang'wen-go nyoni e kind joma moko manyodhi omo nyako ka gerie kanisa kama nyo arus dhi timore. Joma nyotony yango kaka nyo piny obedo negi madiny e bugo manyo gilware. E gweng' ma Kiaiti e dala Meri Wamboi, wede kod osiepe omolo mar kuyo kode. Oywago nyathine manyako Lucy Nduta, achiel kuom jauchiel manyo wito ngimagi e masira e kinde manyo gidhi mondo giom nyako manyo idhi kendi e nyasi mar arus mondo dhi orom kod ng'etne mawuoyi mondo giket tero mar keny. Mary kanyakla kod nyare Lucy to kod mine mamoko mag kanisa mar AIC Gakoe nyodhi mondo giom nyako kama nyo ninde e kinde ma masirano nyotimore. Lea, achiel kuom joma nyotony, koni ilo nyo makogi e kinde manyo migi nyako ayanga kata kamano. Moro manyo gin-go ng'adore apoya. So wakati tuliona bibi harusi wameanza kutoka, we were excited, tukaimba like excitement, tukaimba kabisa. Sasa wakati tulikuwa tunaendelea kuimba ndo tulisikia kitu imeporomoka. Tukaingia. Wakati tulikuwa tunacheza, nikiwa hapo juu nilijisikia kwa maji ndani. E kinde manyo mielo chacho kasigalagalo twe kor lwasi kamanyo nyako ninde. Ema apoya kamanyo giparo ni nyosi miti nitie, nyosi anyore gi ji 15 koting'o nyithindo ma bang'e to gilware bugo marateng' ma iye otimo pi. Joma nyotony koni ng'ato ka ng'ato nyotemo kar nyalone mar reso ngimane. Watu wanapiga tu duru, kila mtu anajaribu kushikilia pahali anaona. Nikashikilia, nikasukumwa tena kwa maji ndani, nikarudi, nikajikakamua, na nikiwa huko kwa maji ndani nilikuwa ninakanyaga tu watu. Tulikuwa tunang'ang'ana kustrive, tujaribu kushuka, mimi nilijaribu kupanda, nikashika waya, until watu wengine wakanishikilia niwasaidie, lakini nikavutwa chini. Sasa kuanguka juu ya watu nikaingia ndani. Kufika chini nikafikiria ni mtungi nimekanyaga, nikashtukia ni mtoto, nikatoka na yeye juu. Giwacho ni joma dinyo konyogi nyok nyal pogo sigalagala manyo wuok kuom jarus kod koko manyegoyo mondo res jomolwar e bugo. Wamboi wacho ni en owuon nyotemo mondo res nyathine Lucy. Kata kamano kanyo odiro ne suka mondo maki to joma moko manyo mako suka. Kanyare to nyopi othung'o ma wito ngimane e bugo. Ei gweng' mancha moro pongo ka ichano nyasi mar arus. Sani kod kuyo ka koro ichano ik mar jang'wen mawuok e gweng'ni manyonge magi ong'adore apoya nono e masira mar Ruiru. Mos makende nyakora mogi ne joma nyo oyudo masira maket kod mano. Oyangore kata sirikal lando ni ogol nyinge kanisni moko e rejista margi. Kanisni go ni odhi nyime gi lamo kaka pile. Jafamo mar Judith Omondi leronwa kaka odiechieng' ne obedo ka en Jumapil mokwongo
Nyaka nyocha ne lande ni kanisni go gol nyingi register nikech kit kaka gitayo chenro magalam magi. E okinyi mar Jumapil, wuotho chakore e chuny boma ma Nairobi mar rango ka bende alam dhi nyime e kanisni manyocha jandek riwruoge ogolo ko nying-gi e register mar kanisni ma opuodhi e pachoka. E kanisa mar Helicopter of Christ Church, achiel kuom kanisni ma ogo marufuku, lemo ne dhi ye nyime kaka pile. Wer alam kod yalo mochuo chieng' ne omoko e kar lamoni. Jayalo Bishop Thomas Wahome ne otelo ne jolamo mage yalo kaka pile. Wahome okoni lipot mar ni kanisa ne ogoli e register en owuon pok ne oyudo, ma oneno kendo winjo gin mana mawuokie mbui kod ute fwambo. Osingo chwalo ng'ur mare nyim jandik riwruoge mondo mi yangi kendo kaka kar lamo e pachoka. Kuhusu hii gazeti notice, hata mimi nilifanya kuiona kwa social media ikitumatumwa huko, baadaye kuangalia nikashindwa ni mambo gani. Nimesha tuma email na Mungu akisaidia Jumatatu ambayo ni kesho nitapeleka hard copy ya kwa appeal, kwa sababu naona mimi sijasikizwa, naona tu kwa social media. Jolamo mag kanisa Helicopter bendeo ywakni gisebedo ka giwuotho kod jadolo Wahome kendo pok gineno gimoro amora madikel chich ni puonjne galagala. Nani alisema ati kanisa moja ikifanya makosa lazima ya affect the whole nation? Lazima mtu apewe notice. So sisi tumekasirika na tunaomba serikali maneno ya kanisa. Kuna wale wenye wamesimamia makanisa, vita za kiroho. Serikali haiwezi pingana na vita za kanisa za kiroho. E kaunti ma Malindi bende lamo ne odhi nyime kar lamo ma New Life Prayer Center ma otelie kod jadolo Ezekiel Odero, kata bed ni ne ok oyiene jofwambo donjo e iye. Jayalo Ezekiel Odero kata kamano ne ochwalo ng'ur mare nyim doho mar neno ni kar lamo mare ok owit oko chuth. Piny owacho ne orucho oko ndikruok mar kanisa mar Paul Mackenzie Good News International Ministries, mar Ezekiel Odero New Life Prayer Center, King's Outreach Ministries, kachiel kod Helicopter of Christ. Kanisa mar King's Outreach nyose kwedo report matudogi gi timbe ma ok ni kare kit lamo margi. Moko kuom jodolo to orwako okang' mar sirikal mar chako timo apedha ne kanisni kendo golo oko mago ma ineno ni tayo chenro mag yo ma ok ni kare. Lamo ma onge gadiera, kao joma tuo tueyo gi tonde kendo kete udi. Diwe, muma en ler, wach Nyasaye en ler. Kendo ok onyego wuond ng'ato ni nitie Nyasaye moselor, mosebiro masani osebedo piny monego giyie kuome. Koro gikwel gik mag miriambo mag dinde mondo walamb Nyasaye madiera mane obire e piny mondo ji olam. Moko kuom jotelo ma pachoka bende onyiso sirkal ni omed rido kanda inono hala ma itimo gi kanisni ma pachoka kod timbegi. Na jambo lolote, iwe ni chama, iwe ni kanisa, iwe ni nini ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wananchi wa Kenya, lazima serikali kuchukua hatua. Tumekuwa na makanisa katika nchi yetu. Tuna Katoliki, tuna Jeshi la Wokovu, tuna AIC, tuna MBC na tuna zingine nyingi ambayo zilifanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini hizi zimepatikana na mambo ambayo hayajaonekana, na tunajua na imegunduliwa kwamba watu wengine wanaenda kule kutoambiwa watoe sadaka ya watu. Judith Omondi, RAMOGI TV. Jatend duond bura mar Kenya Martha Karua oseyo jotelo mawuok masawa mar piny Kenya ma owacho ni oketo tenge ting' margi mar chwalo dongruok ne jopiny ni mar sirikand Kenya Kwanza oketogi kama diny. Karua wacho ni Kenya Kwanza othung'o jotelogo ma ochweyo luoro kata chomore tir gi tiyo ne jopiny. Yolose gwenge mag Juja kama ne osingo ni obiro dhi nyime gi keto sirikal tesre mano ni dongruok odonjo masawa mar Kenya. Gosi wa Mount Kenya walinyamazishwa wakati walikuwa kule Sagana. Wakaogopa kusema one man, one vote, one shilling. One man, one vote, one shilling. Iyo ingine? Wakasema one man, one plate, one soda. One soda. Yes. You know, wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya. Sisi tukiwa viongozi wa Kamwene, hatutaogopa. Tutaitisha haki yetu kulingana na katiba. Na kuitisha haki yetu sio kufinyilia wengine, ni kugawana tu kwa njia ya usawa vile katiba inasema. Yes. Kwa hivyo hatutaogopa kamwe.
Sekta mar limbe pacho ka ne yudo lal mar omenda maromo siling bilion 65 e kinde mag ng'anyo ma en kaluwore gi jatend migawo mar limbe Penina Malonza ma wacho ni liet mar siasa e pacho ka oserocho chal mar yuto e sekta no. Ojiwo kweth mar Azimio mondo mi okwe chunygi kendo gijiw kwe. Oloso e kaunti ma Machakos kama osingo chudo ne jogo ma le mag bunge osemonjo. Wakati hii maandamano ilikuwa, niliweza kupoteza bilioni 65 katika utalii. Na sasa mnaona vile utalii umeweza kuinuka. Kwa hivyo ningeomba Mheshimiwa Raila akaweze kuridhika na achukue nafasi yake katika opposition kama opposition leader ili aweze kusahihisha hii serikali inapoenda vibaya. Kaunti yetu ya Makueni nimeweza kuwalipa milioni 42. Milioni 42 za compensation. Wale watu waliliwa mashamba yao, wale watu waliuliwa, na niweza kulipa hiyo kwa miaka hata ya 1990s. Nikaclear yote. Jalup jatend piny Kenya Pastor Dorcas Rigathi owacho ni okobidok chien e kedo gi yedhe mameroji e kind rowere. Ka oloso seche mane oyao chenro mar Mama Boys mashinani e kar chung od bura ma Kikuyu, Jadolo Dorcas oyango ni nitiere kwan mamalo mag tho ma ikelo kod yedhe mameroji kendo kwayo jokanyo mondo mi oriwe lwedo e kedo kod midhiero no. Jadolo Dorcas osingo ni apisi mare biro chwalo gedo mar kuonde tiegruok mag TVETs mane olor mondo mi rowere oyud thuolo mar tiegore. Niko na apologies County Commissioner na County Security Committee. And I was being told here sadly that in Kiambu we are burying 2 people, two young men every week. This is not acceptable. It must stop. The problem is the parents. The problem is the mother. The problem is the father. And the problem is the family. The problem is the society. The problem is the community. The problem is the nation. That's why I'm standing here as a boy child champion, because we didn't do what we needed to do at the right time. But it's never too late to do the right thing. Erokamano nyakora Ramogi kuom kete Ramogi TV wakao yuyo maromo kuongo e weche manyien mag ratilo. Dhiambo ni omiyo kamoro maramo intie medkete ka Shadrack Ogara kanitire okay, Pastor Mondi otiche marge monyinyore wacho ni mosne Archbishop Odhiambo Gora gi jagoro lungo ni Loiso Chieng gi Samuel Atongo. Erokamano ahinya kabinda neno ka chenro dhi maler ahinya kendo amor gi weche manyien mag Ramogi TV. Lawi wuod Adore intiere rinya ineno Ramogi TV yo makare. Amor ahinya kodi Shadrack Ogara kantiere Nyoniang Kobwayo wacho neno Ramogi TV maler gi mama niluongo ni Damaris Ogara kod owadgi gi Dismas Ogara. Nyakora Ramogi miya pachi kotende gi weche manyien mwa ikoni kata mwa kelo ni gie sani. Gima parono mako pachi madier mondo mindiki 23600 e namba marwa mar SMS kata e Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachel kod Twitter handle @Ramogi TV KE. Wakao yueyo kao duogo pod wan gima moko kik idhi mabor. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene,
Try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Miyo moro yudo geno mar bedo gi hera. Jodani ohera. To kelo nyathine makimirwa. Edong mate nyara manafoni. Ma koro dala ero kamano. Ero kamano. Kata kamano, gik moko duto ok chalre kaka ne ginenre. None gikwongi som jaodi mondi. Macho inego neno ga mabor. Nyimine ariyo temo bedo gi winjruok maber e kindgi. Ni amor ni ayudo nyaminwa. Adwa nong'ere. Timbe jaode mane ok ong'ere malong'o miyo ji bedo gi penjo kuom gik mane timore e mudho. An kae chunye moko rwako mama. Nitie gima timore makia. Richo maduong' e wi Nam Cinema saa 2:04 otieno mana e Ramogi TV. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. This time I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Wadhi nyime nyako Ramogi jopur niang' e bwo riwruok margi mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers okwedo okang' ma okawo kod piny owacho mar chungo rego niang' e kembe maloso sukari e pacho ka kuom thuolo mar dweche 4. Gidwaro mondo piny owacho owit oko chikni kaka Jojo Mami waler. Tarik 17 mar dwe mar 7 mar higani, piny owacho ka okalo kuom duolno mar Agriculture Food Authority kata AFA ne ogolo chik mondo kembego mag rego niang' e pacho ka ochung chendo magi mar rego niang' kuom dweche 4 nikech nok mar niang' e pacho kae. Moko kuom kembegi mar rego niang' osechungo chendo margi kendo oro jotich pacho, ka moko bende koro chano chungo chendo magi e dwe ni kaure kod chik ma ogolni. Okang' ma okawo kod piny owacho ni mar chungo chendogo mag rego niang' kuom dweche 4 osekelo paro mopogore opogore ka wuok kuom jopur niang'. Paro mar sirikal ni kuma gigole wan wakia kaka jopur nikech gima wuoro ni kahawa dhi maber, chai dhi maber, to ere kaka niang' mituono godo kahawa gi chai ti ipodho. To gima koro lit, nitie cooperative societies, outdoor company manyoja jotije go giolo loan. Jopur mag niang' e bwo riwruokno mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers koro kwedo okang' machal kod mae. Nano nengo dhi okawa oter, to niang' be mochiek oter. Kambi ma ywak no onge niang', mane modong' to man gi niang' to nengo kaw niang'e.
Jopur gi mag niang' oseo piny owacho kuom nok mar niang' e pacho kae, ka giwacho ni mae okel nikech onge chike malong'o matayo sekta ni mar niang'. Niang' nyocha konyowa kabisa. Koro sani kata wabunge wa ok wawinj kata ka wuoyo gilinga linga. Sokohuru mokelo wachni. Sokohuru wawuoye region. Kembe duto ja oko biro fundo Homa Bay, Migori, Narok gi Kisii. Gisomo niang' gitieko. Ema gisomo niang' maweza gitieko. Omiyo region ne madhi konyo jopur. Mondo ng'ato ka ng'ato mila ka mila pur puothe. Ok weyo ni niang' ma Soni ka dhi Busia. Niang' ma Chemelil ni duogo Soni. Bende komachielo gi kwayo piny owacho ni ne sukari ma ikele pacho kae ka wuok e piny mamoko ok okel molo kwano dwarore ka bende dwaro margi en ni kembego mag niang' emomi thuolo mar kelo sukari. Ok wadagi ni sirikal kikel sukari to ginyalo kelo kaga wan bende giparo ni wakonyre mondi nikech sani tich onge to wanyalo ndikre kendwa. Kane ber to ningo wabed to ji winjore. Oningo miye kata milas makoro dwadhi makoro lorogi. Okele moko gichulgo loan, gichulgo yotich, arias ga bigimiwa, to kolone pap. Ya nene public participation noko tim maber. Jopur mag niang' ywak ni midhiero makoro kwako sekta ni mar niang' koro biro nikech piny owacho osebedo ka oloko toke ne sekta ni mar niang' kata bed ni niang' en yor nweng'o n'oganda mathoth e piny Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawadhi nyime ne jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime gi goyo debe ne chenro ma osechaki e botelo mare kod okenge mag rieyo uchumi mar piny Kenya. Ruto loso kane olimo kaunti ma Kisii ka owacho ni okenge ma oseketi kata moseketo mag fungruok mar pek mar ngima gin mago manyaka chop kare. Jotelo mamoko ma Kenya Kwanza bende ne omedo soko kweth mar Azimio e wi kit kaka gitayo chenro mag siasa moriwo koda kabago ng'anyo e pacho ka. Wacha tukubaliane tuwe na mpango ya affordable housing, ili badala ya kukatakata mashamba yetu tutumie haya mashamba kuzalisha chakula, tutafute mahali ya kuishi, mahali ambapo tunaweza kuweka shule, tuweke hospitali, tuweke maji. Tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo, kuharibu mali ati kwa sababu ya maandamano. We will support you. We will support your agenda. Niliona uko na roho safi. Na hii roho safi wacha ipeleke nchi yetu mbele. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Jatugo Michael Karanga matugo ne klab mar Kiambu Golf Club obedo jaloch e tuke mag golf e kind jotugo maonge kod lony mane obagi alap ma Karen Country Club buri Nairobi. Ma en loch mar 10 ma jatugo no oyudo bang' tieko e thuolo mokwongo gi points 11 mbele jatugo Malik Taimur mane otieko e thuolo mar 2 gi points 5. Karanja ma bende geto wuoyo rekoda mar Kenya ok bi yuoro e tuke gi tielo ma ibiro bagi e kaunti ma Kisumu bang' yudo gwele tuke mag pinje Afrika mi ibiro bagi e piny mar Misri. Open is good to go and look for exposure, going and building staminas and getting more challenge by those Africans best in the world. So I think after I go to Egypt, I look for another tournament probably in South Africa. I'm ranked 95 in the world, so I happen to have an automatic entry to any amateur competition in this world. Jang'wech mar puth njiri mag mita 100 Ferdinand Omanyala ong'ado tiko mar tielo mar finals e ng'we mag pinje duto madhi nyime boma ma Budapest e piny mar Hungary. Omanyala noringo gi nyiri 10 gi sekenda 10 gi nyiri mag